Idwaro ne jogo ma oyie wuothe mar Raila Amolo Odinga mar telo ne piny Kenya kendo koro Kenya lokre manyien. Kaluwore kod jalar kom gavana e kaunti ma Kisumu Migosi Onyango wacho ni kauntis duto te kod jopiny mantie oneni obedo kanyachiel e yiero jotelo ma gisegoyo kogno kendo ma ging'eyo maber ni osetiyo kuonde moko to gisetiyo maber ma koro kik gibed ni koro giyiero jotelo mana mondo mi gigol jowetegi moko mantiere e telo gi sando giyiero jotelo ni mano nyalo telo negi e yo mowinjore. Noloso achiel kachiel to kod Lolwe Tv e twak mano moyiedhi e wach ma bende koro noloso e yo machalo kamae. Kwayona en ni kinde ma koro jakom owuok laro piny ni en gima important mondo oganda oriwre bang'e, to maloyo mano ni nyaka wabed jokisera, wabed joma nyalo bedo jombola kendo nyalo wuoyo gi joma moko mondo osero ombulu odonj e debe achiel. Luono gongero ni yie nimo ka chiegni go, to dho ngere bende wacho ni it is darkest when dawn approaches. Kuom mano ok inyal celebrate kapok wayudo kata kapok otimore. Akwayo gi muolo kendo akwayo gi ng'uono ni mondo wariwre kaka oganda wakel loch mwadwaro. To e counties ma Kisumu, Homa Bay, Migori gi counties duto manyalo winja, it is not about oken golo joma nie telecom, en about ngimawa. Wayier joma nyalo loko ngimawa, ok joma nyalo golo jotelo manitiere kom. Kidwa gole tionge agenda, mano tiende ni onge agenda ma jopiny. Akwayo gi muolo wagouru kogno motegno kendo yien ka yien ing'eyo golemo monyago. Joma dwaro telo gisetelo kundi mopogore opogore. Nyaka wane kundi mane gintiego to ne gitime ang'o manyalo neno mosekonyo oganda. Ko kamano to mad Nyasach kwe bedu kodu.